timre. Keto koro mano ere kaka doho bende donjo kata migepe moko ma wan go mopogore opogore. Gine ma giremo penj. Nikech koro ka jood bura osepenjo, koro jomoko nyalo wacho ni gine ma koro onego bed ni giluwo mondo gine ni to pesa ni de medore piyo ruo. Apani en tich ji mang'eny. Mokwongo, doho onego bed ni ng'iyo ka wach ma gipenjo no en adieri koso en miriambo. Mar ariyo, kotimo wealth declaration ni itero ne Ethics and Corruption Commission onego ging'i ka gin adieri. Mar adek, jo Kenya, civil society, jok modong' ma goyo koko mondo kik ji bed gi mibadhi, onego bed ni giluwo bang' ji ka ng'en ni gini be notimore adieri. To mar ang'wen, kopo ni ng'ato otere kar ng'ado bura, jood ng'ado bura onego dhi back to penj to ng'ani kane wacho kamae to kaka gino osepeyre. Nitiere achiel kuom jok moyier sani mananeno kondiki kamoro ni ng'ani higa mokalo nowacho ni en gi pesa ma kama, to higa masani koro pesa ne osegore diriyo. Onge kaka $200,000 nyalo lokore $400,000 ang'o e higa achiel. Mage penjo monego bed ni koro ji timo ang'o, ji chako penjo to kapani wapenje moromo. Kugik emomiyo although gini wacho maber ni ok okonywa, ober mathis. Nikech omiyo koro gik mane opondo watimo ang'o, wachako ng'eyo. Nikech kata in gi an koro wang'e ni kare Musalia mane jok moko wani onge pesa ja, kare en gi bilion adi? En gi bilion 4. Kare jok moyier gi te onge ng'at man gi pesa mathis moloyo $2 million manyalo bedo waziri. Koro waji chako penjore ka titi penjo kata an Trevor masetiyo ka higni mang'eny, ang'o makare matimo marach momiyo an kata $50,000 tamatimo nade? Otamachok. Mage penjruok monego wachak penjore kaka jok